Nyaka giko kama chako tesend obila ma Central Samson Kiprotich Taalam koro maki kod apisas mag duol marango tij obila e pacho ka IPOA. Kaluwore gi IPOA, Taalam en achiel kuom achije michich go ni nigi lwede nek mar rawera Albert Ojwang. Kochopo sani osemak achije adek ka achiel kuom gino chwal e nyim doho kawuono. Nyakidi lero mathoth. Duol marango tije obila pacho ka IPOA oyango ni koro gisema kachije adek michich godo ni nigi lwedo enek mar rawera Albert Ojwang. Achije go tingo jatend tesend obila ma Central Samson Kiprotich Taalam, James Mukwana, mabende en obila e tesend obila ma Central, kod achich machielo Kelvin Mutisia, mawachore ni emanorocho picha mag wang dede maneni apis Taalam. We have arrested 2 police officers, and that is the OCS Central Police Station, CI Taalam, and the duty officer, the sentry guard, the person who was in charge of the cell. And we've already arraigned one person in court, that is Mr. Mukwana. Today we presented one of the suspects in court, and we were seeking for extension of time. The reason why we've decided to arrest is because we find he's a person of great interest to this investigation. The reason why we have arrested the OCS today equally is because he's a person of great interest. Equally, the civilian we have arrested. So therefore, we would not want to define where we will end, but we would want to update you where we are. IPOA bende omedoni gisego yokang inonro margi kaka yudo dag pichni mag wang dede matesend obila ma Central. Kata kamano, pod gitemo yore maginyalo yudo godo pichni go wuon, mabende biro konya hinya e fwenyo gino manotimore kine manoter Albert e tesend obila no. Korka korgi, anyuola mar Albert Ojwang, kokadhe okil margi Julius Juma, wachoni gidwaro mondo jogo moyud gi ketho mar nego Ojwang okawnegi okang' mager machik. Police constable is the junior most officer in the hierarchy of the police and does not have control or does not run a police station. What that means, therefore, is that we expect much more from these investigations. We expect to see more senior people taking responsibility. We expect to see people who are the masterminds of this heinous act that took the life of our brother. Kwa machielo, edoho mamilimani, enyim jangad bura Robinson Ondieki, achich James Mukwana, no chwal ka IPOA ne kwayo doho ndalo 21 madinone ekinde manonro dhi nyime. Kaluwore gi IPOA, weyo thuolo Mukwana ne nyalo rocho chenro kod okang' magisegoyo. From the evidence we have on record, he has something he knows very well in terms of what happened, because at the point when this incident happened, in terms of the evidence we have so far gathered, he was in position. And therefore, we know that he was on the shift. Kata kamano, okil mochungne Mukwana e bura Danstan Omari, nolero ne doho ni IPOA, noko pedho nonro moromo, mamono doho weyo thuolo Mukwana girambun. Eng'eto mare, jangad bura Robinson Ondieki, nochiwo chik ni Mukwana odine tesend obila ma Capitol Hill buore Nairobi, nyaka tarik 20 dweni, kirito ng'eto mar kapono no ibiro weye thuolo girambun. A matter which has a lot of anxiety, and you have really submitted a lot. I can see you have been recording 20 pages of typing, so it means it's quite a lot. I need time to write this ruling. Yeah, so we shall take a date for the ruling, whether he's going to be in custody or released. Are we together? We are together. So we can have it on the 20th of this month for ruling. Magiduto, timore kinde manyuola mar Albert Ojwang, chako timo ikruok mar kowe kare mogik mar yweyo. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.